Koro dwa golo oko jaod bura ma Suna East nogono Junet Moben ma bende wacho ni machiegni ahinya to kod moluor Raila Amolo Odinga wacho ni koro gin gi geno ni welo mar duond bura mar ODM nyaka koro bibed anena e yorno mar ratiro. Ja ohala Bruno Liende kaachiel gi jomoko ma bende koro chano dhi laro kom nogono e gwenge mag Suna East ma bende tiere machiegni ahinya wacho ni koro gin giwegi gidhi neno ni koro yiero no time yo mowinjore. Liende ne lose gwenge mag God Jope e Suna Central Ward kama bende noromo kod mine kaachiel gi rowere lando wachne mar dhi chung' kochopo higa manyien 2022. Ung'eyo ni sani Raila nigi last chance mar manyo kom mar presidency. Emomiyo nawacho ni wan kaka joluo Raila e rwadhwa to nakwayo joganda mondo timre nade mondo register in large numbers mondo gone Raila kura nikech kura e sila mar Raila modhi bedo godo president. Mar ariyo wachung' kom mar Suna East kaluwore gi osebedo gi telo mok zingatia youths. There is no sports within Suna East. Mar ariyo kendo iyudo ni pogruok mar basari, yani in short development within Suna East pod ni chien. Emomiyo waneno ni mondo wakaw telo mondo water Suna East mbele. Our current MP he come to the constituency maybe once in a year. Wadhi chung' mana gi ODM kanyo nyaka dakika mogik. ODM people, they assured us that this time the nomination is going to be free and fair. So we are going to vie using ODM.